Manokano jatend migao manyien mar thieth Aden Bare Duale wageno ni giteko modonjo gono ema bende biro tiyonego jopiny mondo lokruok obedie migao no mosebedo kod ng'ikruok mathoth kuom thuolo mar higni buora sani. Wadhi nyime kama jaod bura ma Uriri ma Nyamita ojo jatend piny William Ruto mondo kik yie jotelo mawuok e masawa din wang'e. Ma tok Ruto lere kinde twak mare kod jofwambo ni jalup jatend piny machon Gachagua notemo mino bade mar mondo miye silings bilion 10 ka ok kamano to ne odhi tiyo mana e tam achiel kende. Kolo sikini mano chiwo basari e gwenge ma South Kanyamkago, Nyamita wacho ni Ruto nyalo yudo sir kowuok e gwenge ma Kaluo. Omedo bende jatend piny William Ruto nyalo tiyo kod omenda no mane Gachagua kwaye chwalo dongruok kendo bero ngima oganda Jo-Kenya. Wakati tulikutana na Rigathi huko Kisumu, alikuwa amefura kama mandazi ya bama. Amekasirika kwa sababu umekuja kuleta maendeleo sehemu ya Nyanza. Kwa hivyo watu wa mlima kama wataki mambo ya maendeleo, hapana sumbuka rais. Inchi hii ni kubwa, watu wako na ama mnataka hiyo maendeleo ikae huko ama ikuje hapa. Iende huko ama ikuje hapa. Kwa hivyo sisi tunasema rais apewe nafasi yake ya kufanya kazi, mtu asikuitishe, lakini kama hiyo 10 bilioni iko rais, ilete huku chini sisi tutengeneza nayo barabara. Rais kama hiyo 10 bilioni na huku patia Gachagua, wewe kama iko hapo tupatie. Tuendelee kujenga nayo mashule hapa. Rais William Ruto kama hiyo 10 bilioni Gachagua alikuwa nataka, bado iko pale. Wewe tuletee hapa tuweke nayo mambo ya stima. Na hata hapa iko wamama wajane wengi watuleteo pesa. Ukele kose kukele.